Kaka Osido wacho gi kaka onego bedi, to ok en kamano. Kapo ni iluongo, bed ni iluongowa kod, ing'eni problem en uluongowa kod Mike Agwanda gi Osido, watimo analysis kae to watimo simuka analysis ma high standard. Onego bed seche miluongowa kama iluongowa kod ja mini CEC mar trade bobed kae. To ad bed ni iluongo CEC mar trade ka, to ing'eni sama iloso kata mana a thesis, kata project moro amora mitimo. Number one en gik miluongo ni objectives. What are the objectives? Ni idwaro ni gimitimo ni, ang'o mawuogie gini? Koro ok apar ni asetemo winjo Gavana Orengo, asetemo nyaka CEC ma Siaya go jok ma organize conferences gi kata Homa Bay ka. To objectives onge. E idwaro nang'o mowuogie gini? Ni kiluongo jomwandu go, ng'eni kaka koro Osido wacho. Ineno kaka koro wach wan kod, amiyi example. Wan kod kama iluongo ni Silicon Valley. Silicon Valley en kama ilose computer gi akia ang'o ang'o matimre, milose nyaka simbe gi gik mang'eny America kucha. Silicon Valley nitie kama iluongo ni California State. Lakini Silicon Valley ok obedo registered California. En registered Washington. Nikech Washington State kucha nitie gima iluongo ni incentives. Ni kiregister e kucha tiyudo ginene tariffs moko mabeyo itimo yani yot timo ohala ma kabila no nikech sheria mag state ma kacha chande. Koro onego bed ni kawuono investment conference ma Siaya nyisowa ni Siaya kae sani kibiro gere hotel to county government ma Siaya miyi beach plot nono. Nitiere incentives moko. Mano e investment forum. Outcomes mage. Ting'e luongo aluonga jok matimo gimiluongo ni jokel mwandu. Tiketo gi piny kanyo tidwa kwagi koso idwa timo gi ang'o? Idwa timo Tigini Oscar, iwacho ni rombe mag keto mwandu gi romo ka romo king'iyo kata mana counties mosebedo ka nitiere koda rombe ma kamagi. Gin ga gi thor wach theme ma bende tayogi. Kamano Siaya ni anene kod ike kanyo gi dholiech positioning Siaya as an investment destination, transformative growth through trade and investment. As a investment destination. Ang'o mamiyo ng'ama seche moko ka kuzi cha matiyo kamiluongo ni Kiambu or Kirinyaga County mondo owuog kacha mondo obi ka? Mano emonego bed ni by now oseusi. Koro investors ema ringo ni yawa, Siaya nitiere gimiluongo ni kijande. For example, I will tell you. Gimomiyo wan wa survive ka. Jaluo gimomiyo survive ka kendo nyithindwa ma Siaya. Wan ema offer gimiluongo ni skilled labor. Number one, skilled labor en jaluo. Number two, e skilled labor no ng'ama offer e kae en ng'ama iluongo ni Mkamba. Ma tije ma jaluo osetamre timo, ma jaluo moko timo gi bei matek, owacho ni bwana mano terne Wakamba kama nyalo time. Jowa ma jotokwa ma jotok Kodera to gin gi ber e rito kod issue mar tedo tedo gi kabisa. Otherwise, the other people to offer labor ma unskilled. Skilled labor en nang'o? Ni nyathi mowuok Siaya mochopo klas adi? Adek. En onya biro Nairobi kae to within 2 years odhi Grogon piny kacha then obedo mechanic. Onya bedo welder maber kabisa. To ng'ani ja klas adi? Ariyo. Koro onge jaluo mang'eny man kata Nairobi ka man kata na kure kure ma ok offer gimiluongo ni unskilled labor. Wa offer skilled labor. Koro Siaya onego bed ni wauso ni kichopo Siaya to wan gi jok ma wigi ler kabisa mochamo rech ka ma you will get labor at hand. Anyisi example, product kaka koro iluongo ni wheelbarrow. Wheelbarrow hardware ma Siaya kadwa uso wheelbarrow to order kuom Mwindi Kisumu. To Mwindi chande order headquarter margi Indasoleria Nairobi ka. Then ja Mwindi ma Indasoleria chande to order Jua Kali kama joluo ma jo Siaya, ma jo Homa Bay, kijande ma joluo matiyo kacha kama timo Jua Kali ka lose gi seche moko siling 700, siling 1200 to osechiwo wheelbarrow. Iting'e to kotere Indasoleria tigoye rubber stamp ni wheelbarrow ni iluongo koro ni ng'ombe itimo ne branding. Kotere branding kotere Kisumu bende itere Siaya. Siaya uso siling 7000. Koro gimonego bed ni watimo investments wagol chain ni ni nyithindo ka nyalo loso wheelbarrow cha Siaya. Siaya onego bed ni koro wanyalo loso wheelbarrow. But ok ine ka Siaya onge kambi, onge gima waloso. To wheelbarrow pod loso kod jomage? Jo Siaya. Onego bed koro seche mwatimo investment forum bilani to wa promise investor cha ni gimidhi yudo ok en gima wadhi miyi. Erokamano ahinya. Bende kele penjo nyakwar jo kaka counties mopogore opogore usore motelo ne rombe mago mag keto mwandu. Kaka okinyi ma kawuono dila bed ni wasebedo kwaneno